gokinyi makawuono. Skunde yao tarik 28 odiochieng' manyoro ne waneno ko yaw skunde moko ibo bed ka iyaw kawuono. Nitere skunde moko ma bende biro bedo ka yepo kata chieng' tich adek. Kata kamano wang'eni nitiere skunde moko mag boarding madwaro ga ni jopuonjre odhi e skul chieng' Jumapil. Kalore ni ka gise report chieng' Jumapil wuok tich kochopo to koro gichako mana somo. Penjo maduong' ma penjo kawuono ni e kinde ma iyaw skunde, bende jonyuol oseikore e yo makare kata bende jonyuol no keto ikruok makare maneno ni nyithindgi odok e skul e yo makare? Vollan. Erokamano ahinya. Sani kanyalo wuoyo, wang'iyo kaka jonyuol chalo, kaka maisha bende chalo sani. King'iyo to dalili nyisowa ni jonyuol pok oikore maber. Nyoro kano neno ni habari to ni konowa ni jonyuol king'iyo kata shopping bookshops centers, ka jonyuol ng'enygi ok opong' kuondego mang'iewo buge. Mang'iso ni nitie ng'ikruok moro kind jonyuol kaka nyalo timo ang'owa, nyalo to nyithindgi e skul. To kata kwang'iyo ineno ka e weche mag ikruok ne skul, bed ni en yore mag kaka skul oikore ne, ka jonyuol oikore ne gi bed ni en uniform obed ang'owa, jonyuol pod waneno ni jonyuol pok oikore nikech king'iyo gi to nitie ng'ikruok. To mano wanyalo contribute e ng'iyo kaka skul be communicate or wacho wach ni endi ne jonyuol. Jonyuol wakang'iyo to pod nitie kaka wach madwarore kuom skul dwaro ang'o kuom jonyuol. Mano ok ne ka wachore maber ne jonyuol. Koro jonyuol pod ok ong'eyo gima dwarore kuomgi. Koro mano kama maneno ni nitie ng'ikruok maduong' ni wuoyo muluongo ni communication kind skul gi jonyuol. Pod nitie ng'ikruok moro maduong' ma jonyuol ok ong'eyo nang'o madwaro kuomgi e term 2 maber mondo omi giikre e okang' mar ariyo ni. To ikruok ma kamano seche moko jonyuol onego bed ni keto e okang' mane kapok noyaw skul? Vollan, kapod antiere kuomi. Erokamano. Adwaro ni an kaka nene en skul onego bed ni tudore e yo mang'eny ahinya kind jo-skul gi jopuonj. Maka sama skul loro, jopuonj ong'eyo, jonyuol ong'eyo ni jo-skul idwaro ang'o kama kama. Koro onego waikre. Seche duto, seche mang'eny oyudo ka jonyuol ok ong'eyo gima idwaro kuomgi e term ka term. Koro ka giloro e term 1, term 2 yudo ka ng'ikruok moro nitie, jonyuol ok ong'eyo nang'o ma idwaro kuomgi term 2 kata term 3. Koro mano keto ng'ikruok kuomgi ng'eyo ni ang'o monego aikra ne. Iyudo kidhi e skul ka janyuol ichopo kokikoni ni ma dwarore ma onego ikre to nok iyudo habari ni. To ma be dwarore ni jonyuol kaka jonyuol imbi ng'e ni nyathini koloro ikaw bed ni atua ni nadhi e skul tang'e ni skul dwaro ang'o. To skul bende on their part monego ging'e niya ang'o monego communicate or wach mane monego ami janyuol mang'ise ni mae kaka onego ikri, nikech seche mang'eny ibodo ka skul koloro timiyo nyathi wach tere janyuol. Nyathi biro tere ka en janyuol ok bi ng'eyo mang'eny maling'ling mokane iye. Koro dwarore ni kind janyuol gi skul tudruok no bed motegno ma janyuol ng'eyo gidwaro ang'o kuome term 2 to skul bo ng'e ni janyuol cha boikore bo ng'eyo maling'ling midwaro kuom skul mondo ng'i kaka oikore e yo makare for term mabiro.